Erokamano wada duogo mondo arangane e kinde ma ikruok ma kama gidhi nyime. Gin gik mage monego bed ni timore nyaka Ramogi Jwang ka wantiere kod okinyi ma kawuono mana mondo mi apar ni nitiere kae kod Morino Kal. Janyuol bende jalony weche mag somo kachal koda ka Winnie Mboya ka entiere studio ma Kisumu. Kapok watudre kata gi welo mamoko mantiere kanya kwa Ramogi Jwang, wantiere koda jafwambo marwa mantiere kaunti ma Kisumu, mano Millicent Adhiambo. Okinyi ma kawuono wadani mondo omiwa ne pach jogo modak e kaunti ma Kisumu ne ginto giyudogi e yo machalo nade. Penj koro ntiere karka, penj monego bedni koro chakore giko mar dweni to donjo nyaka dwe mara apara koda achiel. Gin gik mage mosebedo kacha katimore. Mago bende ang'warang kacha kinde mabiro to sani Millicent Adhiambo dani mondo mi otudre kod okonone ni apisas makoro chopo kacha mago mar neno ni ikruok ne kodh El Nino e gwenge ma Nyando chalo nade mano ka gintiere kacha e kaunti ma Kisumu, kama bende okinyi ma kawuono waranga ne kanyo mago gwenge mathoro yudo pio ula mathoth ahinya. Ang'eni mano opogore gi twak manogo kono kata kamano magi weche matimore e counties wa ang' wawinja ne kanyo kaka chal mar wach en okinyi ma kono kae to bang'e ang' waduog wadhi nyime kod twak mana kama wantiere kodi karka achiel kachiel. Millicent Adhiambo oyawre kendo machiegni Kisumu kaunti ucheyo machalo nade anyo kanyo ka gima koyo ng'ich kochuchi ang' watiek mana ng'wech mondo chak manyo sigana mamoko bende ma iluwo odiochiegni ma kawuono machiegni chenro miwane chal mar wach kiwuok ahero Nyando. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok West Kano Irrigation Scheme kuma board mochung' ne keyo pi e puothe ne jogo ma bende timo pur mopogore opogore mag kothe mang'aw kata mag ochele. Kawuono walimo puothe ochele. Obiro kaendi mar temo keto ikruok kotenore kod kodh El Nino ma bende igeno ni biro burore pacho kaendi e thuolo mabiro nyime kaendi. Wan kod gi kaendi ang' ne adhir gi achiel kachiel mondo gilernwa ni to ang'o miyo gineno ni ber mondo gi tim ikruok ka gitiyo kanyakla kod jopur ochele eneno ni giikore makare ne kodh El Nino mondo mi kik bi kel midhiero moro amora kinde ma jopur dhi nyime kod puro kodhi mar ochele. Machiegni I'll start with you. Just tell us a brief reason why you are visiting West Kano Irrigation Scheme today and you're here with the farmers. What is your main reason why you are here today and why did you decide to come here today at least to talk to farmers, see them and help them with the preparedness towards the El Nino that we are expecting in Kenya? Start with your name. Okay, thank you. My name is Kennedy Ouma. I'm the scheme manager, Western Kenya Schemes. That is Ahero and West Kano. So here we are at a West Kano Irrigation Scheme. And West Kano Irrigation Scheme, we have an area of about 2,300 acres. And currently we have open around 1,600 acres. But now because of the anticipated El Nino, which we expect any time, we have started doing canal clearance so that at least now when water comes, the floods, we can easily evacuate. We are having about 1,600 acres, and now to be able to avoid losses like what happened some times back, we are prepared in terms of now we have the machineries, as you can be able to see. There's an excavator here, which we have deployed to be able to desilt all the drains within the scheme, so that now we can be able to protect the crop from destruction of the flood. Okay, thank you so much. Yes, much we'll talk later. Machiegni aboteri achiel kachiel ir jopur mondo ginyiswa ni to ginto giikore yo mane to kopogore kod kony mabende board mochung' ne keyo pi obiro kamar konyo gi neno ni giikore makare ne kodh El Nino. Bende nitie midhiero ma pod gikale ma gigombo ni board no endi kanyakla kod piny owacho konygie mondo mi puro ochele odhi maber kaka dwarore. Wawa makni gi kamera. Erokamano ni luonga ni Joseph Yogoga, ajapur ma West Kano Irrigation Scheme. Kaluwore gi wach mar El Nino mowinjo kabiro ni, wasekwayo jo NIA mondo tem konyo wa e aoche, moko nitie magolo pi oko, kaeto pigego biro gike scheme. Wakwayo jo National Irrigation Scheme, jo NIA, mondo gitem konyo wa kabisa. Kaluwore gi sani kaka kodhni chalo be waseneno dalili mare, emomiyo gisekonyo wa magikelo tinga moro man ng'eyano endo, mondo konyo wa ka. To ne wakwayo ni gima duong' ma mondo gitimnwa, giketnwa outlet pump
kaka ne gise wachonwa kendo kaka ne gise promise wa ni gidhi ketonwa outlet pump mapiyo piyo nikech ka dipo ni kodhni obiro kapok outlet pump no bet to nyiso ni mchende osepidho kagegi dhi nimo te to ne wakwayo jo NIA ni mondo gikasre mapiyo piyo wach outlet pump no. Machielo nitie dikes madongo machalo kaka main dike miluongo ni drainage canal mapinyno, wakwayo ni mondo gikelnwa tinga maduong' malake nyalo chopo loka cha mondo tinga no oywernwa canals go mondo bed maler. Ka dipo ni canals go bedo maler to koro kata ka pi biro to gidhi outlet pump to outlet pump however ni koro ni dipono ni ginene tin capacity ne tin to nyalo konyowa mondo golnwa pi. Moko en niya dikes mane mchele matindo tindo bende mondo gilosnwa kaka collector drains madongo gongo mondo gilosnwa to ne wakwayo jopur bende ni e pier puothe gi matindo tindo go mondo gimbe ne gitem mondo gibeti mondo ka pi biro to kala dhi. Jothurwa wach maduong' ahinya man ka en outlet pump mawuoyno to gi dike maduong' mamalo moluoro scheme wakwayo ni koa inlet pump station gigonwa go nyaka ngong kocha. Ka wacho ngong kocha to jowo ng'eyo nikech en oseregore modhi nyaka piny. Ka ok kamano jothurwa ero uru kamano. Machiegni madhe inyalo wacho ang'o kotenore kod pur michele kaendi midhiero mage mukala ang'o gini mugombo notinu mondo mumed bero pur michele dhi malo. Erokamano an iluonga ni Teresa Kinyi Ouno. Gima adwa wuoye maduong' en wach mar winyo. Asebet ka puro michele to winyo maya te makata mana sani sama wuoyo kani winyo osechamo michele makata jogowi lawa nyaka e ot makata mana sani ok adak e oda. Mar ariyo en wach rawo. Apuro to rawo chamo makata gima ber mayude onge. Erokamano. Kwayo mane ma in gode wach winyo kod rawo no? Kwayo maduong' ni sirikal okonywa kaka wanyalo riembo winyo to kod kaka wanyalo geng'o rawina mondo kik wuog oko. Erokamano ahinya. Machiegni kapok adhiri jakom mana mapiyo. Erokamano. Iluonga ni Kennedy Mutieno. Ada wuoyo mana wach cooperative matin kuom thuolo makawuono. Wagono erokamano kuom biro. Wan gi challenges mang'eny e cooperative. Wan kaka West Kano wang'eyo ni cooperative ochung' ne pur to kod ohala. Wan gi pek nikech e pur kae wan gi gik miluongo ni inputs kamoting'o fertilizers, wan gi gimiluongo ni subsidized fertilizers mane oland gi sirikal ni gintiere NCPB. Adiri makende ni gisani kata kidhi NCPB ok inyalo yudo fertilizer mondo mi biti ge puodho to ne wakwayo ni kata ka inyalo kel fertilizer go to chorgi machiegni ne japur mondo sama koro chopo ka wadhi weche mag pur obed gi fertilizer machiegni. Namba machielo en weche mag ohala ma bende cooperative matimo. Gima nyalo konyowa kata kwayo manyalo kwayo sirikal ni wan kaka West Kano ne wanyalo bedo gi gimiluongo ni modern mill ne nyalo bedo install nikech wan gi thuolo kendo wan gi low maduong' moromo maka modern mill nyalo bedo install to wanyalo bedo gi thuolo mag timo gik miluongo ni value addition kendo wanyalo timo bedo gi rego michele yo mowinjore mondo mi tok keyo japur kosekeyo to oyud ohala mowinjore kaluwore gi tich mar pur mwadhi godo mbele kae. Onge mang'eny manyalo wacho tanyalo wacho mana ni ka sirikal nyalo biro machopnwa weche ariyogo kokonyowa weche mag production kod weche mag marketing to en adier makar kende ni jopur ma West Kano bende ngima gi nyalo aye e kiwango machielo kadhi e kiwango mamalo. Mogik anyalo kwayo jopur duto ni mondo mi watemuru mondo mi wadonjuru e cooperative kendo watemuru mondo wakel shares nikech wang'eyo ni cooperative en about shares. Kwakelo shares to watudore gi collaborators mamoko to adier makende e ngima mabiro mbele wabiro neno ka scheme wane nyalo waka moro achiel kendo dhi e kiwango machielo. Erokamano. Machiegni kaka jakom koro ang'ni iriwariwa gi gite winjo ka jopur ma bende rite osewacho midhiero mopogore opogore kata in inyamedo to kopore gi pano waparo ni chien kae kani jatend piny obiro limowa Nyanza kaendi nowacho maber ni odwa ni obug pur mar mchele mondo mi weche mag kelo mchele koa oko bende otieki. Koro mano bende inyalo mulo matin kotenore kod beth ikruok musekero ne. Erokamano. Nyinga Jared Odoyo, an jakom mar West Kano Irrigation Scheme. I want to thank the convener of this today function ne ago erokamano ahinya. Ingene kwa enlighten weche mag pur taber ahinya. Agriculture is a devolved function. Ang'eyo, I want to thank the president that as a role he has played through the NEA and now we are able to crop. And I want to say we want to do double cropping. By double cropping I means we need to enhance the economy of the area. And I know, the farmers here, they basically rely on farming activity to support them, issues of health, education, and everything. And again, chiemo en gima duong'. Chiemo ng'amodenyo okinyal gine. Kora kwayo President Nicho biro ka agone erokamano ahinya President Ruto. Nicho biro ka kendo timo maber. Aneno ka en ng'ama odwa chako timo gik manowacho kaka bottom up.
takwaye ni gik mancho wacho gote mondo implement gi. Wadwaro ni mondo pur mar michele obed mang'eny. Wanyalo puro mang'eny ma ji nyalo yudo chiemo. Koro michele ma wuok oko wadwa kwayo ni mondo kikel michele ma oko mondo mchendo makane yud chiro. Jopur nyalo puro to kichak dok e puothegi. Koro wan wada puro diriyo kata ka beto didek. Omiyo kokel pump cha mane awinjo ne osetim gimiluongo ni tendering mare. Gitime mapiyo piyo mondo wanyalo bedo ni pi ma hinyowa koni ka e Lake Victoria. Ng'eni Lake Victoria we are at the tail end of Lake Victoria. Koro ka nitie floods to puothe wago bedo swept. To jopur moko kawo pesa, sani wan gi microfinances moko manyalo miyowa pesa, to ka koro ng'ato nigi loan mang'eny to okonyal chulo gine piyo piyo. Wach mar ariyo madawacho is one, ni nitie fertilizer ma incho kelnwa e scheme kae. To fertilizer ok wanya yudo gi, ok gin accessible, they are not even affordable, contrary to what the government is saying. Wadwaro ne outlet marwa kae, West Kano kae, mondo ketgi machiegni, jopur nyalo yudo gi machiegni to gi bei maber. To wach mogik, wach winyo ni to wasewere ga. Wadwaro gima iluongo ne drone cha ok nyal go gicha. Wadwaro gima iluongo ne aerial execution gi ndege magoy kama duong kabisa. Koro wan gi cropping program mochako dwe mar adiwa, dwe mar ang'wen to tieko dwe mar 12. Koro gino bede gimoro ma en sustainable, ok ni gima kogoy dichiel to wachak wasayo waringo wadhi koni. Koro ng'ato rito winyo gi nyithinde te to dok gi lwete nono. Wach mar ariyo, flood mitigation. Iwacho ni sani ni wan gi koth mabiro. To kodhni kirango area mose kitanda production ino block mo anti sani wadhi yawe kiny, moro be kiny wayaw kiny. Ting'eni nitie a lot of risk. Ka koro giyaw gigi gikawo pesa gi ka koth biro to koth gine. Koro desilting wadwaro excavator cha mondo beda kae. Wadwaro gi kata 3 kata 4 scheme kae. Mondo gino dhi mbele, tagone jo ni aero kamano through the national government. Kisa support jopur wan kod gi machiegni, to this friendship has been backdated from 1976 nyaka sani. To the county government bende ada ngiso gi ni mondo gitem they up their game. Giwuoge their comfort zone kuno mondo gibi gik moko ginyalo biro ngone field ang'o field work gi. Gioro nyaka field assistant gi gibiro wanya yudo kata kodhi maber, wanya yudo gik moko mayot. Gibentie kama ginyalo timo mondo gikonyne gi government mamalo. Food security ngene ma is a bread basket. Ahero gi West Kano. And I want to thank our manager, Mr. Kenny Duguma, for his support. The management team te, nyasayo gwedhu, ero kamano. Kapo kidhi, wacho ni affordability mar fertilizer okbera inya. Kocho ukawe pesa ningechocha President wacho Nino segole kata subsidized price mano en 3,500. To duoke nyaka 2,500. Kocho ukawe pesa di mondo wange at least kocho poneto ngeni maigi madhi mbele ground. Kae sani kaka urea sani en gimoro siling 4,000, sulfate siling 3,500, to jok mang'eny ok nya yude. Koro konya duogo no rate mane government oketo cha obed standardized kata ken 2,000 no to en gima ng'ato nyalo nwang'o. Alafu wadwani mondo kele machiegni kae. Kech wan gi jok moko man gi pesa moingo, wajogi dhi to kaw gigi ata expenses kato jopur dong kane nono. Mane gima koro hinyowa. Koro ngene michele koro kata yolo onge gimi nyalo ole kata chiel. Yudo boke chak yude. Koro jok man tie machiegni middlemen gi chak uso no gi bei matek. Koro wadwani outlet marwa ka West Kano kae, kele scheme kae, jopur nyalo yude. Koro wan nyalo regulate kaka wan jotelo. Wang'e ng'ani nopuro, ng'ani dwaro kama. Monda gidonjo on time ma uchak pur nyaka mchele che. Onge fertilizer gi onge kuma gidonjo in time. Ana appeal ne national government ni jopur pore inyore. Wa streamline kaka gigi nyalo bedo supplied on the ground mondo yud in time. Ok wayud gigi. That is my cry as the chairman. Onge, it's not there. Mana kamano Cleophas winjo ka jopur kata bedo ni konyo gi timo ikruok makagi kacha ne Nino mabende biro pacho ka endi kata ne okor ni biro pacho ka pod gin gi ywak mopogore winjo kan ka giwacho ni kata bedo ni sirikal mamalo ne ogolo chik ni sani biro pog jopur duto manyiwa kata mbolea manengo ne oyweyo gin to kaka jopur giwegi ma mbolea no podok gi yudi kaka ne owacho no. Koro pod gi chwalo kwayo ne sirikal mondo ng'i anena kaka gigo nyalo chopo piny ka endi ne jopur mondo giyudi yot mana kaka ne jatend piny owacho William Ruto ni odwani weche pur obed achiel kuom teku mabiro konyo e nyayo chiemo pacho kaendi to mana kobuge maber gi chenro moseketo e agenda mare mar bottom up. Kaka kamano kionge penjo mang'eny taduoko ni studio mondhi nyime kod mbaka oromo. Cleophas ero kamano anya milesita dhiamanga we mondo dhi nyime kod nono weche mamoko mapotimore e kaunti ma